Jatend migao mar Teko Opiyo Wandayi okwayo oganda mondo ne ni otiyo malong'o kod koth madhi nyime kod chwe e pacho ka e yor pidho yiende kaka yo mar konyo ywayo koth e alwora mopogore opogore. Kolose e gwenge ma Sachang'wan e bunge ma Koibatek manie tong' ma kaunti ma Nakuru gi Baringo, Wandayi notele nyasi mar pidho yiende maromo 22,000. Owacho ni migao mare oikore mar konyo pidho yiende pacho ka mabiro konyo dwa Jatend piny Kenya William Ruto e neno nochopo ajenda mare mar pidho yien maromo bilion 15 motelo ne 2032. Are you set? Yeah, we are set. Okay. Nice tree. As you know, Kenya is at a special level worldwide. Kenya occupies a very special space. Just yesterday I came back from Baku, Azerbaijan, where I had gone for the ongoing COP29 activities. And any mention of the name Kenya elicits a lot of interest from people from all over the world. And this is attributable to the very, very practical steps we have made as a country in terms of delivering on our target of renewable energy profile. So the world took note, and they continue to take note of Kenya's leading role. When we shall be having this noble initiative, you come to Kisii, they come with so many fruits. Because if we plant fruits in schools, believe you me, we can reduce hunger and attract more students to be in school. Jatend piny William Ruto, Jatend piny machon Uhuru Kenyatta